Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye taarifa kuu ya OIMORE. Ramogi kamano mara maintiere maudio chieng mapiny mangima hingo dhok mar Kiswahili atema mana matin nono kao kamano bende nitari kabirio dwe mar abiriyo ka bende odiochieng mar sabasaba ma bende Azimio ne obago ng'anyo margi kage sundo piny owacho mar Kenya kwanza magi wacho ni sani koro miyo ngima oidho malich miwuoro. Anyalo mana miyi nonro matin mar sabasaba ka bende sabasaba mokwongo ne obagi e pacho ka higa mar 1991 ka bende koro kwethno ne manyo man mono mi piny Kenya obedo koda thuolo mar bedo koda duond buche mathoth. En ng'anyo mano obagi koda jotelo kata jodito mathoth kamoting'o Raila Odinga, kamoting'o Martin Shikuku kachiel koda jotelo mamoko. Gikone to thuolo mar bedo koda duond buche mathoth ne oyudore e pacho kae kama Ramogi Odinga ne ochako duond bura mar Ford. Kawuono ni Azimio bende ne temo mar mondo mi gisundi piny owacho mar Kenya kwanza mar mondo mi oduok piny nengo ngima. Kao kamano mana kana wacho bende piny mangima ingo odiochieng mar dhok mar Kiswahili bende aput mar komiti mar Senate ma bende nono thoe Mashaka Olam kawuono noromo koda jogo manotelo ne riwruok noero mar nyumba 10. Weche gi kachiel koda mamoko magi e moko kuom weche ma omiyo pek. Kwachopo dir town tir kani to koro ng'at mobiro kuch janek en ng'at moro mane odwago onego mokabich. Wednesday we are going to have even more serious demonstrations across the country. Martha Karua otelo ne choko sei mar kwedo tend William Ruto e sama Azimio bago ng'anyo mag sabasaba e kor gwenge. Every person who aids or abets another in committing the offense is deemed to have taken part in committing the offense. Dan Baby Sagini kod jomoko ariyo oyud gi ketho mar hinyo kendo golo oko wenge Sagini. Kendo ne okedo ne jopur maka niangi odonje to soke madhi represent isoni. Gi management malong'o manyalo duoko chuny jopur e sok. Jopur niang' ma wendo dwaro mondo chir kambi mar Sony Outgrowers magi wacho ni ne gikete omenda modhuro. Machiegni ya Ramogi tudi kodwa e lai marwa mar ote machuok mene ari adek auchiel nono bende yudo wakanyo e mbui mar Facebook achiel kachiel Ramogi TV, wantiere Instagram, wantiere YouTube kachiel koda Twitter. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno. Kawachako ni riwruok mar Azimio ochiko ng'anyo machielo tich adek dwe manyien mar kwedo kaka piny owacho mar Kenya kwanza tayo jo Kenya. Kwethno kotele gi kod ogai margi Raila Odinga bende oseo mokalo piny owacho kuom kedo gi teko kata kuom tiyo gi teko mang'eny e rakruok kod jong'anyo magi kagiramo ni ogibidok chien kata nande. Eriko Wemga en jafombo marwa. Bang' bedo kod ng'anyo mapek mokalo e chuny boma Nairobi, ng'anyo mabende ne obedo kod ywaruok e kind obila gi johera mag Azimio. Odinga bang' tieko ng'anyono ne ohum nono kod kaka obila nokedo kod johera mag Azimio kindeno. Kae ogai mar Azimio nolero kaka ne otonye lak tho tok obila kuoro magina e geche mage e chuny boma Nairobi kinde ng'anyo. Kowuok kamkunje ni to lor nderni te koni gi koni ok nyal wuoki. Tae to gi bamna tear gas. Munya kwa chopo wadonje e town magiringo giweno piny. Kwa chopo dir town tir kani to koro ng'at mobiro kuch janek en ng'at moro mane odwago onego mokabich. Kawuono biro mochung' e tim to kaka kopima gi risasi
moro ba chien toke kucha ndogoye kadi ng'eya tumago te okogire nikech Nyasaye nitie. Leo alikuwa anataka kutua na wanatua kwa sababu tunasema mwananchi wa kawaida amefinywa. Mimi nimesema mimi nitachukua sehemu yangu kama vile Matiba alikuwa na Laila. Leo nimechukua nafasi yake na nikasema hatutaachwa nyuma. Watu waseme ati watu wetu wamerithika, ati ni watu wengine ambao wanafinywa. Na ndio sababu leo nilikuwa nimejitolea, tumekuwa na yeye kwa gari moja tangu asubuhi. Tulikuwa tunajua hata wanaweza kutua, lakini tunasema sisi haki ya watu wetu iko mbele ya chochote. Kweth mar Azimio mane chano chopo chuny boma Nairobi kata kodoko ne obila ne okumo chopo chuny boma Nairobi ne winjo matek mokalo rito obila ka obila ne temo duto maginyalo mar geng'o gi chopo e chuny boma to kuok e lap ma Kamkunji. To gima otimre no ni to en gima be ni waparo nyalo timre nikech jogi kiro luoro osemako. Nyo wacho moriere maber ni wadwa bedo gi bura Nairobi ka kendo wadwa ni mondo wawuothi to wadhi wachokre kama iluongo ni Central Park mondo wayal gi jopiny. Ok en gima mane watimo kuo. Wadhi mwachopo kama iluongo ni Kamkunji grounds ma waparo jomano ohinyre diere mag Sabasaba kae bang'e kama to kose lemo to winjri maber ni wawuotho kawuono. Ywarogno noketo dinga gi langi kama tek mokalo kata kamano ne giramo ni onge dok chien kendo nyagi chop sapar mar choko sei mag jopiny. Koro jopiny dwa kawo tekoni e lwetgi. Emiyo kawuono wachako wach mar kawo sei mar jopiny. Wadwa ni wachok seigi mondo kadh milion 10. Jopiny ndiko nyingi to kod kipande mari to bang'e wabiro bedo wanowegi electoral commission mamarwa. Wabiro tere gini to watimo giluongo ni referendum mondo wagol jogi kama gintie. Kwa hivyo sisi tunasema tunaendelea, tunajua 90% ya Wakenya wako na sisi. Na sisi kile ambacho tunapigania ni haki ya Mkenya wa kawaida. Apate chakula, aweze kuelimisha mtoto wake na aweze kwenda hospitali na kupata matibabu. Hiyo ndio hoja yetu. Na tukisema Mkenya anaumia, sijui bunduki inatokea wapi. Hata mzungu tulimfukuza. Kokale otema ne osom kod jatend kweth manok e od bura mamalo Migosi Opiyo Wandayi, Azimio chiko dok e ndara chieng' tich adek juma manyien mar bago ng'anyo machielo. Today was simply but the beginning of this new wave of civil disobedience and mass action. And following the resounding success that has been registered across the country, we wish to announce that we are going to continue in this journey. We are going to continue and come next week, the 12th of July 2023, that is Wednesday. We are going to have even more serious demonstrations across the country. Bang' bedo kod rakruok mapek e kinde kod obila odiochieng' ma kawuono e boma Nairobi ka ogai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga oramo ni ok obi dok chien kendo obiro timo duto monyalo mar dhiro sirikal mar Kenya Kwanza motelo kod jatend piny William Ruto. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kuom thuolo machielo chuny boma Nairobi ne opong' kod iro malongo wang' e kinde ma obila no ng'awo arita kwe e rang'iny mamalo mar kedo gi johera mag Azimio e kinde ng'anyo mag Sabasaba. Piny owacho koro kwan mamalo mag obila mar dino ne johera mag Azimio donje chuny boma e chenro mag ge mar dhi nyake alap ma City Park. Kaka Chris Owino leronwa, arita kwe bende oridi e gwenge mamoko e kaunti ma Nairobi kaka Mathare, okang' mane othiro ng'anyo e gwengego. Kochakore e seche mag okinyi nyaka seche mag midhiambo, apisas mag arita kwe obeta kicha e gwenge mopogore opogore kaunti ma Nairobi marakore kod ng'anyo mag Sabasaba mane oluong kod riwruok mar Azimio. Apeni madonjo e chuny boma ni maduong' ma Nairobi kod mago madonjo e kar jot maduong' ma jatend piny State House odin kendo miyo arita makende. Obila moidho farese, mago mawuotho koting'o runge kod jowetegi matiyo kod nyamburko duto oriwore mar chwalo ajenda achiel tamo johera mag Azimio donjo e chuny boma maduong' ma Nairobi.
E chuny boma maduong' ma Nairobi, obila orakore motegno kod johera mag Azimio mane otemo donjo e chuny boma e seche mag midhiambo bang' romo ma Kamkunji. Iro malungo wang' okwako apaya ma Kenyatta Avenue nyaka apaya ma Uhuru Highway e okenge mar neno ni gidino rode duto ma johera mag Azimio ne nyalo tiyogo e donjo e alak ma City Park. Geche mag kiropi mag obila acherore e alwora mar City Park e seche duto. Kopogore gi chuny boma maduong' ma Nairobi, piny owacho bende ong'awo chal mar arita kwe kar dak ma Mathare, achiel kuom gwenge ma ogai mar Azimio Raila Odinga nigie kod huma mathoth mar siasa. Mopogore kod kinde mokalo, ne onge ng'anyo moro amora kata rakruok mar obila kod jopiny e kar dak ma Mathare. Jopiny, johala kod jopuonjre odhi nyime kod chenro maggi ma pile ka pile, kendo ne onge ranyisi moro amora ni kawuono ne en odiochieng Sabasaba. Kata odoko ni ogai mar Azimio Raila Odinga ne oluongo ng'anyo e pacho kae mangima e hingo odiochieng mar Sabasaba, yamo makutho mayom mar kwe okwako alwora mar kar dak ma Mathare. Chris Owino, Ramogi TV, Mathare number 10, Nairobi. Ng'anyo mag Azimio Sabasaba e kaunti ma Kisumu nochungo kendo rocho weche wuoth kaachiel kod ohala mapile. Kaluwore ni oganda ne ni kod luoro mar lalo mwandugi kaka ne oneno e ng'anyo mokalo kama thoth dukni ne omonji. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. E kaunti ma Kisumu, ng'anyo no dhi nyime kaka noluong kod Azimio. Ma omiyo weche ohala kod wuoth ne ok odhi nyime. Thoth dukni mag ohala matindo kod madongo ne olor. Bengi kod thoth ute thieth bende chenro mage ne orochore. Apaya ler makata nyamburko achiel madine karingo onge. Kar chung' nyamburko maduong' mayudore e chuny boma ma Kisumu bende ler pap. Jowuoth mochopo dok kochwanyore siwaya ni mar wuodhgi ong'ikore gi e kore. Ng'anyo makamano bende oweyo kapisa mag piny owacho ma Kisumu bende dhorangajgi olor. Obila kawuono ne ool matamre gi nono mar keto ageng'a kendo jiwo arita makare e chuny boma ma Kisumu. Geche obila makweyo pi malungo wang' bende ne siko luorore e chuny boma no manyiso ikruok obila mar keyo oganda mane nyalo rocho kwe kata ketho mwandu jopiny. Kata obedo ni arita ne tek tweta kawuono, mopogore gi odiochienge ng'anyo mosekalo, jong'anyo pod ne oyudo thuolo mar moko mach e apaya. Jobodaboda ma bende ne temo tiyo, ohala okethore negi ni mar jowuoth magiting'o onge. To jopiny ma Kisumu wacho ang'o e wi ng'anyo mar Sabasaba kawuono? Kawuono tich manitie kaendi ok ber. Kech mandamano ne omiyo ji duto te oa wadong' kaendi nyaka ne wabigo kinyi pok wating'o kata ng'ata achiel. Sani dan gi gimoro 700 moro fuku dase dhi achiemo mokwongo koka moko be mar lanje dase tero. Koro ng'eni kaka kawuono nyaka ji chal ni dhi rie od chakich. Pek mar ngima koro miyo jopiny chunygi ool kendo gikwayo twak moloyo ng'anyo. Piny otwe leso, piny oridore ng'inyo piny. Sani endi awe nyithinde ot rita gidwar gi chiem maging'eni babo dhi e tich. To koro kanya dok nono gi lweta to nyalo bedo matek. Koro miyo an akwa ni giwinjre mondo giti. Already piny tek saidi maka gichaki kelo ng'anyo kama to wawinjo matek, especially jojua kale machal kodwa kama. Wan wayudo to wachamo e lwetwa onge kumwa kane nikech pesa thin. Koro wagombo ni ng'anyo ni gimanya ne alternative maka ginyalo yudo to ng'anyo to koro gichungi. Already economy ma especially Kisumu ka osedhi piny. Wakwayo Raila Amolo Odinga omanye alternative kata konyalo bet piny to bet piny gi jogo mondo owe jopiny kwe. Wainyore kendo wainyore totally. Ewi mago duto ng'anyo makawuono oweyo ka jafwambo achiel ma Kisumu omonji kendo ma picha mare mar tich kaachiel kod simbe mar ong'we yamo e alwora ma Kachok. Ma koro kelo kwan jofwambo
mosemonji kinde ng'anyo bedo ariyo e kaunti ma Kisumu nyaka ne ng'anyo ma higani chakre. Ka e kaunti ma Siaya bende, jafwambo moro matiyo ne od fwambo mar Standard Media Group bende omonji kendo we kod inyruok mokalo e seche mane ng'anyogo dhi nyime e kaunti no. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano Mili, wadhiane kaunti ma Mombasa kama jotelo mopogore opogore kaunti no oseyo malich mokalo bila kuom keyo gi giro malungo wang' jogo mane obago ng'anyo e chuny boma ma Mombasa. Gikoni yo makende masane jopiny nyalo nyisogo piny owacho midhiero magikale kalore gi wach ngima masani oridore ne oganda mathoth en mana yor bago ng'anyo. Jafwambo marwa Joja Oko pimonwa kaka ne weche chalo e kaunti ma Mombasa. E kar saa 3 mokinyi, jopiny ne ochako chokore e kar tunge liech manie apaya ma Moi Mombasa, kuma ne gichane chako bago ng'anyo margi ka giwuotho ka gichomo apise mag piny owacho mantiere Treasury Square. Kae, gache mag obila momanore gi gige lweny ne ochako fuyore e alwora no endo, ka obila mamoko bende ne jobet akicha mar gayo tulo moro amora mane kidek muoch. Ng'anyo no ne oduogo chakore ayanga bang' jod bura ma Jomvu, Changamwe, Kisauni, Mvita kod Likoni molo kanyo, kaachiel kod seneta ma Mombasa gi jachung' mar mine. To kata bang' jalup duond buch ODM Hassan Joho, kaachiel kod gavana ma Mombasa Abdulsomad Sharif Nasir singo e thuolo mokalo mar yuore ng'anyo no, giduto ne ok gichopo. Obila ne otemo matek mar gayo jong'anyo mondo mi kik chopi apise mag piny owacho, to kata kamano jogo ne omwomogi. Ma ne omiyo gidiru iro malungo wang' kendo keyogi giduto. Baki walimu susieni skuli musiende, ilo baki madaktari susieni hospitali msiende, wafanyikazi wote wa makampuni susieni, manake hii serikali mpaka tuseme kwa sauti, tuseme kwa lugha ambayo wanaielewa, wakose mahali pa kukusanya ushuru. Of the times tunaachiwa sisi wanasiasa na tunaambiwa ni siasa, but this time the narrative, it is not about politics, it is about the lives of Kenyans and it is about Kenyans, na sisi hatutanyamaza. Sasa the cost of doing business in this country is too high. Kitambo cha kwa kuwa watu wanakimbia from port of Mombasa wanakwenda kwa port of Dar es Salaam. Leo tunakosa kazi katika nchi jirani. Hatukufaulu kufikia civil servant yoyote kwa sababu polisi wametupiga na hatukuwa na nia mbaya. We want the leadership of this nation to feel that the cost of food is too high and it has to come down. Negiramo ni pod gibiro medo soko wang' piny owacho kata bang' jatend piny Kenya kitokoke e bil mar omenda mayande gikwedo. Wabunge wote wa Mombasa tulipigia la hii finance bill kwa sababu tunajua itaathiri wananchi. Sasa wamepandisha mafuta, bei ya fare zimepanda, vyakula vitapanda na kuko mbele kuna athari kubwa zaidi. Wewe ndio wajiwekea bilioni 4.3 katika ofisi ya rais. Wewe ndio wajiwekea bilioni 7.3 katika State House. Wewe ndio amwekea vice president, unamwekea 3 billion. Na hawa walala hoi leo unawatiatia gas kwa sababu wanalilia unga. Ulikuja ukawahadaa, wananchi leo wamekuona na watatoa uamuzi wao. I want to tell you the interest of Kenya is about the cost of living. To lower the cost of living, hiyo ndio interest ya Mkenya. Interest ya Mkenya si kulipa 16%. Interest ya Mkenya si kulipa housing levy. Housing levy, Mkenya ambaye amebakisha miaka 5-6 anataka kustaafu, hiyo pesa yake anatoa, atalipa mpaka lini? Hiyo nyumba itakuwa ya nani? Hizo nyumba zitajengwa wapi? How are you going to identify those who are going to be the beneficiary wa hizo nyumba ambazo mtakuwa mmeweka? Hivi sasa hii story ya manyumba ambayo anatuambia ni njia ya kula pesa. Na mimi nasema ufisadi mkubwa ambao utakuja kuwa realized very soon ni wa serikali hii ambayo iko saizi. Jotelogo ne bende uwuok tung' mosuogi obila kuom keyogi kendo rocho chenro margi mar ng'anyo ma bende ne giyango godo odiochieng' Sabasaba. Wanapiga wale ambao wanawatetea wao. Shaona. Kwa hivyo sisi tunawaambia polisi kwamba hii haitaisha hapa. Tutaendelea kuandamana mpaka pale tutakapoona haki imepatikana. Wakati tutapanga tena maandamano kama haya, wananchi wa Mombasa mjitokeze kwa wingi, kwa sababu mambo haya hayana cha chama, hayana cha mkubwa, hayana cha mweupe, hayana cha mweusi.
na mimi nasema ile kamati ya ubora wa bidhaa itabidi ikuje karibu wachunguze hizi tear gas. Inaonekana zime-expire kwa sababu zinawasha sana. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadhi e county Masaya kamang'anyo magazimio nomiyo johala e boma Masaya kod Bondo oloro tijegi kuom thuolo malach odiochieng' ma kawuono. Johera magazimio nokwako bombe kod ng'anyo ka gidwaro ni sirikand Kenya Kwanza okaw okang' mar wito oko chik mar omenda mar 2023 ma omedo chugo suru ne jopiny. Jaod bura malego Usonga Samuel Atandi oseyo piny owacho kuom chuno oganda jo Kenya kod osuru momedi mabede koro medo gi mana pek. Atandi en achiel kuom jotelo mane tayo ng'anyo e kor gwenge Masiaya. Raila Amolo Odinga alituletea ugatuzi, tumepokea ugatuzi, tumeishi vizuri, tumeishi na amani, umerudi kuharibu Kenya yetu. Hatutakubaliana na wewe. Ukishindwa uko juu unanunua wabunge. Kwa wachone Ruto oduok nengo mogo piny. Okamano, kai Ruto nyocho donji telo, jo boda boda, watu wa mkokoteni, nyocho lokre ji madongo kaka Kidero gi joma moko. Dong kamano. Omiyo wadwa wacho ni nengo mogo nyaka duoknwa piny. Finance bill mancho kali tok chikcha nyaka duoke mkal finance bill man dwachwa kaka jopiny. Donge kamano. Mondo nengo fuel dog piny, nengo mogo dog piny, kaka wayud pesa mwat nyithier nyithi school bende mondo dog piny. Okamano. Ung'eyo ni sani ka ji timo maandamano Nairobi, orengo nyaka bed kucha nikech inyalo mak jomoko to renge manyalo dhi kot ni jogo. Ji adi moyie norengo dhi Nairobi kucha kony Raila. Owacho ni akel mos mare jadi mokawo mos mar orengo. Adwaro ni wawinjore ni ka uchakore kawuono an kodu gweng kae. Kendo abro bet kodu kendo ng'ata ma gimoro mulo antie. Sawa sawa. Kawasudo nyaka e kaunti ma Homa Bay ni jong'anyo odino yore madonje boma no Okinyi ma kawuono. Jong'anyo go ne lero ni gin e achiel kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance mane oluongo ng'anyo e odiochieng' mar Sabasaba. Gimedo kwedo sirikand Kenya Kwanza kuom rem kelo fongruok ne jopiny e yore mag ochumi. Chenro mag ohala kod wuoth norochore boma no kod alworane kalore kod lwasi mar ng'anyo. Jodak ma Migori manigi chwang' nomonjo kar thieth ma Migori Referral toko bila goyo gi magina ng'ato achiel. Mano notimre sama jodak makono noriwore gi jowetegi e ng'anyo mar Sabasaba. Jopinygo nomonjo od thieth no kendo golo jal mane ogo bunde kendo wuok kode ka ok ong'e kama ne otere. Ne gimonjo mtokni e boma no ka ginyiso e chwang' margi. Obila nochopo e osiptal no kendo rakore kod jong'anyo go ka gikone to ne ogol gi kanyo. E kaunti ma Kisii, obila bende nobedo gi tich matek mar keyo joma ne ng'anyo e chuny boma no ka peini ne odine ka giywago pek mar ngima. Hii mgomo haijawahi kaa Kisii. Ukiona wa Kisii wamegoma, maisha imewashinda. Na maisha ikiwashinda ni wanagoma. Hapa tunaambiwa eti kwa Kisii tumeshiba. Hakuna watu tumeshiba hapa, tunang'ang'ana na maisha. Vijana hapa wanatafuta kazi, hakuna kazi. Vitu zinapandishwa, asubuhi ukiamka unapata baking ilikuwa inauzwa 25. Sasa hii ni 35. Chumvi ndio ilikuwa inauzwa 20. Sasa hii unanunua na 50 bob. Tunaenda wapi sasa? Sasa tunaandamana mpaka mwisho, wenye tunakufa tukufe, wenye tunapaki tupaki. Askari wa Kisii hata mkuja water station hatutaki ujinga. Saa hii tumefika wakati tunasema sisi kama wananchi tunasimama na baba, hali ya maisha irudi chini. Kusema kweli, maandamano ya Kisii siku ya kwanza tukisema leo hakuna mtu asiseme ati kuna mtu amesaponsha hii maandamano ya Kisii. Ni watu wa Kisii wao wenyewe kwa sababu wamechoka, wamejitolea wao wenyewe kwa sababu wamechoka na government ya UDA. Bottom up, kumbe ulikuwa unatuibia hapa chini unachukua juu. Hii biashara lazima ikome. Sisi kama Kisii hapa maandamano hiko. Sio serikali bado tuko nayo. Sasa kama nikufa, wacha tukufe na serikali. Na hata kama Kisii tuko na maandamano mpaka wiki mzima tuko maandamano. Tumechoka bwana Ruto. Tumechoka. Tumechoka bwana. Jatana Kenya mabende jatelo eriwruok mar Azimio One Kenya Alliance Martha Karua ne telo ne ng'anyo ma Sabasaba e kaunti ma Kirinyaga kochako chenro mar choko sei kuom jopiny makwedo tend William Ruto. Jailieta nigi mathoth.
ile mambo ya kodi na mambo yote imeletwa na Finance Bill 2023 ilipitishwa kwa niaba ya nani? Wale wabunge walipitisha wanawakilisha wa Kenya au wanawakilisha Ruto na serikali yake badia? Egwenge makathiani ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka notelo ne jotelo mamoko egwenge makono eng'anyo kotene koda jod bura Stephen Mule, Robert Mbui, Patrick Makao kod Senator Enoch Wambua. Kata kamano, Governor Sadek magwenge ma Ukambani ne okochopo. Wamesuspend ile inaitwa private universities funding. Hiyo ni kitu mbaya kwa higher education ya Kenya. From the word go, KK had no intention to sit at the negotiating table. Na tukaona basi kama ni hivyo, wacha sisi tuambie wenzetu hao ambao wamechaguliwa na wananchi wa Kenya na kura zao wawache kuharibu wakati. So we said stop it. Obila ne omako ng'at achiel e boma ma Narok e sama jo bodaboda ne bago ng'anyo e chuny bomano ka jotend grup jodak manok Holik Kilunga okwedo mekono kowacho ni onge makosa mane bodaboda no otimo. Sasa unaona gharama ya maisha imepanda sana, hakuna saa hii kitu inanunulika, unga ndio hiyo, sukari ndio hiyo. Kwa hivyo sisi watu wa chini tunafinyika zaidi. Namwambia William Ruto, umetukosea sana, kwa sababu ulitudanganya, saa hii umetugeusia. Umeturampa kabisa ile ya ukweli. Tunasukuma serikali hata itoke ikiwezekana. Lakini isipowezekana tusukume basi waache kutusumbua. Ng'anyo ma Meru noke kataka poko chako ka jodak ne ogudore apaya ma makutano Meru toko bila keyo gigi iro malungo wang giywago pek mar ngima. Wakenya wameumia. Sauti yetu tunaipitisha kwa serikali ya Samuel William Ruto. Hatuna vita yoyote. Tunaandamana na ni haki yetu. Kwa amani. Mimi ni mlemavu. Hakuna kitu ya mtu naweza haribu. Hakuna mtu ambaye naweza pigana na yeye. Sauti yangu ni sauti ya wale walemavu wako nyuma yangu. Sauti yangu ni sauti ya mama yule ambaye anaumia. Kwa hivyo kitu naomba wa Kenya, ile uoga mko naye tuachane naye. Ng'anyo makamae bende notimore Imbo mar Kenya e county ma Vihiga kod Kakamega e kind gwenge mamoko. Hizi watu hatukunywi tena chai na sisi tuko huku Western. Sukari imekuwa bei ghali, shilingi 300 kilo moja, na tukienda huko tuende tufanye kibarua ni shilingi 200. Hiyo inamaanisha kwamba hata wake zetu, vijana wetu na watu wengine wote hakuna hata kuenda pale pengine, kazi itakuwa ni kufanyia tumbo. Tumechoka na tumechoka kabisa juu. Kusema ukweli hata watu wameshinda kulipa hata maroon. Ameongeza ushuru kwa kila kitu. Watu wanalala njaa, watu wengi wanalala njaa. Watoto waendi shule. Jailieta, Ramogi TV. Lipod Jailieta no bene matero yo mokwongo Weche maro imbore anano kamoko kom otemolokane Evans Jasigomre amor kaka ukelo weche manyien bende amoso Josephat Obanda Jambosi kana Manyanja Road Nairobi Eriko Demo wacho ne owuok chunje Kanyamkago agombo pod wan bang' kikiol ng'anyo bemet mana mantiere kod tiaga so demo janamba kapio seme wacho ni ng'anyo korka ochakore dwa gore adua bende aneno ng'ato kanyo ka wacho ni Otieno Vincent wacho ni ng'anyo pod wabiro mana bago kalure ni bech ngima oidho kendo jo Kenya inyore ka bende Joja Duda wacho ni neno wa ka entiere awendo. Nyakora Ramogi pod waduogo weche mathoth kikidhi mabor. Double King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni urunyo kwa Ramogi wange wangjoi mar Ramogi TV ma entie dero. Ilongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakora Ramogi wange. Inyalo uro request mari. Ote machuoke aria deka uchiel nono. Lunganya boy handsome on the way. Aruji bended breakfast. Lungani Stella Brenda. Weche. Yenga en PDG Papa V. Seki mwenda ya motema na weni fidelite.
Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo. Ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal luar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Imeenda kabisa. Mimi naitwa Mary Auma, natoka Siaya. Nilicheza Kaende Jackpot last week, nikaweza kupata 11 predictions out of 13. I have so many things in mind. I'm so excited about this money. I'm very happy. I'm encouraged. I'm going to do it more frequently. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo nyako Ramogi jokanyo mag komiti mar riwruok mar nyumba 10 machon koro wacho ni thoe Mashaka Ola ne nyalo geng' kunono ni arita mar nyumba 10 ne pod dhi nyime e kinde ma masirano nochako timore. Jakom mar komiti manochung' ne nyumba 10 e pacho ka wacho ni piny owacho nochungo siro nyumba 10 e higa mar 2018 gima nomiyo chenrono nopodho. Komiti mar Senate manochuogi mar nono thoe Mashaka Ola kawuono ne dayo dho aput manotelo ne rango arita mar gwenge mong'ere ni nyumba 10. Kane gin e nyim komitino mane gin jotelo mag aput mag nyumba 10 oseyo piny owacho kuom miyo gi sir moromo kod miyo gi omenda mar chopo kare moko kuom paro mane gigolo e wi arita mar gwenge. When we left almost unceremoniously in November 2018, then the system seemed to start breaking down. There was no center to hold it together. And therefore, the prevention, the 4 pillars of prevention, problem solving, partnership, and productive action, and the reporting system that our chair has explained. So when that broke down, then a lot of information was suppressed. Komiti mar Senate motelie kod Senator Danson Mugatana ne dwaro ng'eyo gimomiyo onge ng'ata e gweng'no kamoting'o nyaka ruodhi kod jolupgi manogo lipot mag thoe Mashaka Ola. Strongly recommend the re-establishment of this system of community policing so that hopefully it will prevent future extreme religious activities and even maybe report what is going on, because Shakahola may just be one of the things. There could be other Shakaholas happening quietly and we are not aware. Mane en jakom mar riwruoge mag nyumba 10 nolero ne gintiere kod achiedh nade maka kod kacha mane mono gi timo tijgi e yo makare. The police
who are entrusted with security relied predominantly on arrests. Once you arrest, that is the end of everything. Two, there were no credible partnerships with the public. There was lack of transparency and accountability in the police system. Komiti mar Senate bende gorom koda pisas magarita mang'weyo maling'ling koda pisas mago kwach kich ma nokotimore kaluwore koda dech ma DCI kod NIS nowacho ni ne nitie godo. Nyaka sani kwan ji mosewito ngimagi Shaka olo chopo ji 338. Doho ma Kisii oyudo Dan Sagini kod jomoko adek kod ketho mar hinyo kendo golo oko wang' Baby Sagini. Jang'ad bura ma doho ma Kisii Christine Ogweno owacho ni ji adekgo mane ohinyo Baby Sagini dwe mar 12 higa mokalo ibiro ng'adnegi bura tarik 21 mar dweni. And was found the following. Every person who aids or abets another in committing the offense is deemed to have taken part in committing the offense and to be guilty of the offense and may be charged with actually committing it. Obila moro matiyo tesendo obila Mabondo owito ngimane bang' kanyochielore owuon kod magina. Komanda mar obila Mabondo Ibrahim Kosio olero ni Michael Chalo nowuok kadhi tich to bang'e ne ochako odok e ot kama ne otime masira. Wachore ni mosenindo Chalo nokuogo goyo min ode kod bunde kapok oloko bunde kuome owuon kaluwore kod gwandruok mane nitie kindgi. Kata kamano min ode notony kendo medo yudo thieth. This morning it was unfortunate. We had an incident whereby one of my officer, Michael Kialo, he shot himself. He was issued with a rifle to proceed for work, but before that he returned to his house, whereby we believed he picked some quarrel with his wife, and which resulted in shooting his wife and himself. Jatend kambi ariyo mar Brown Cheese mayudore Limuru ne oyud gi ketho mar rocho ratich jotich mamine e kambini otok lonyo gi duk odiochieng' manyoro. Apisa mochung'ne timo nonro Felix Mutua okwayo mondo doho omi obila thuolo mar timo nonro kaluwore ni ji ariyogo nosechungi e tich nikech nyalo bedo ni gin gi kwano mar wuok e pacho ka kapok ochak yal buchgi. Odhi nyime kowacho ni kaluwore gi ywak jopiny e wi wachno, chukdar marito achije ariyogo koro nitiere gi luoro ni mar ngimagi nyalo bedo kinda kuri gasumbi. Jotelo ariyogo kende ema ne ochopo e doho kata bed ni nomak gi ji adek ka ng'at mar adek ne ok oyudi gi ketho moro amora. You also said that the two have been suspended from employment. Is that true? Very true. And you presented a letter to this court showing, it's an email from the organization showing they have been suspended. Fully authenticated. Correct. Have they been fired? That we put this court for the responsible to be detained at the Tigoni police station for a period of 14 days, but somebody cancelled to allow investigation of this matter. So you wanted it's clear cut. You wanted 14, somebody cancelled and replaced it with 7. In your evidence before this court, you want 10. So the court, how many days do you want? I wanted 10, but I'm also under the instructions of the ODPP. This court will require time to go through the submissions by the prosecution counsel and the defense counsel before delivering a ruling. The court shall therefore deliver a ruling on the application on the 10th of July, that's on Monday, at 2 p.m. In the meantime, both suspects will remain in custody at Tigoni police station. Jopur mag niang' e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho chiw ler ka otenore kod kambi mar Sony Outgrowers ma bende ne okaw kod piny owacho bang' kane opodho e higa mar 2007. George Juma nowuoyo gi jopurgo. Ma en kambi mar Sony Outgrowers Company kata SOC, kambi ma bende umbe ne lach mokalo higni go mag 1990 kawe kod yo ma itaye godo ka achiel kod kony mane jopur mag niang' ne yudo ka okalo kuom kambini. Kata kamano, kambini ma bende ne itayo kod piny owacho
ka otende kod jopur niang' e kaunti ma Migori sani odong' gunda. Onge chenro moro amora madhi nyime kambini, kama na tingni mathoth mokwamo manego gi thoth ema iromo godo ka ichopo e kambini maidore ondawa machoka wuok e boma ma Wendo. Nimiyo jopur mbolea mane gipurogo ka gitiyo go e puothe, kendo ne okedo ne jopur ma ka niangi odonjo to soke madhi represent isoni kendo ichuli e wang' sa. Revive gi management malong'o manyalo duoko chuny jopur e sok. Kambini ne opodho higa mar 2007 kaluwore kod lal mag omenda mathoth ma bende ne okel kod telo marach mar kambini. Ne nitiere Sacco Society mane giketo kendo ne operate within the company mar SOC. Ne en office kanyo ma serve japur directly, kendo nitie offices ma serve almost every department. Koro this society kaluwore kod ng'eyo mar japur to waneno ni en emomiyo SOC olwar, nikech no mismanage pesa mang'eny, ne japur save pesa kocha. Podho mar kambini ema ne obedo chakruok mar midhiero mathoth ma jopurgo mag niang' e kaunti ma Migori nyaka sani koro neno. En gima ne konyo jopur e weche mag chiwo services ne jopur machalo kaka puro ne japur, miyo japur kodhi, miyo japur mbolea, nyaka ne sogore piny. Iyudo ka services gi koro ne ok jopur nyayudo gi makare, kendo ok ne nyal timgi e wang' sa kaka owinjore. Podho mar soko hinyowa nikech ok wanyal access to loan mane jopur yudo ka mane ginyalo nyiewo godo fertilizer kata mane ginyalo chulo godo jotich matiyo negi e farms. Aya sok ni nondiko nyaka jobeto sani kata mane area ka bedo ni sok ni koro ne ok ti kata ma jobeto waonge go. E seche mane opodho, kambini mar SOC ne nitiere kod gope mathoth maruoko mag jopur niang' ma ong'ere kaka sugar board mane chiwo negi hola mondo gikonygo jopurgo mag niang'. Obedo matek, Kenya Sugar Board notemo miyogi loans ka pod paro ni ginyalo chulo. To mismanagement mane nitiere e society ka nomiyo they were not able to pay back to the Kenya Sugar Board. Mane at one time they were no gibedo taken under receivership. To posebedo kaber sama ne under receivership japur were not getting any services, that circle no lwa. Bang' kambini ne gore piny owacho ne okawo okang' mar tayo kambini mar neno ni gope mane kambini ok ne ochulo kane pok ogore piny koro chul, chenrono bende dendo kaka receivership. Higni maloyo 16 osekalo ka kambini mar SOC koro pod opodho ka gino mane jopur nitiere godo ni dhi chere machiegni pod medo rumo. Wasebedo kowuoyo gi Sugar Directorate, wasendiko negi, wasebedo kodgi e buche kwa wacho mondo wayud kaka SOC nyalo chiere kata nyalo tim gimoro mwaloke mobed gimo mopogore gi SOC mane ji ong'eyo cha. Podho mar kambini bende oweyo jopur kod lalo mar omenda mathoth mane gikano e kambini. Japur ka japur ne chiwo omenda mar Sh1 kuom tan ka tan mar niang' mane oter ne kambi mar niang', omenda mane ng'ado kendo dhi ne kambini mar SOC. To kendo SOC kanogore piny ma jopur bende pesa gi nolal kanyo, chuny jopur noa e chuth. Masa mowuoye ni kata kiwuoye wach mar SOC tichalo na ng'ama chiega dhola moro mano mako joge. Gope jopur ne nitiere mang'eny, en mana unfortunate ni aonge gi figures. To en adiera ni many farmers ywak kendo mane momiyo ok gisebedo mayot sama luongo ni mondo SOC oduogi mondo chak oti. Nyaka sani jopur mag niang' nitiere mudho ka otende kod kambini nikech kata maneja mane oket kod piny owacho mondo orit kambini bang' kane osepodho ne odhi e ruta higni 3 mokalo ka bende nyaka sani onge maneja manyien ma osekel. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyaka Ramogi e odiochieng' ma kawuono ma piny ngima ne yango odiochieng' mar dho Kiswahili, oganda mathoth ne ochokore Fort Jesus, Mombasa mar yango odiochieng'ni. Kae ne nyasino ne otime nyisruoge mopogore motenore gi Kiswahili kaachiel kochakore kuom tuke, chiemo kaachiel kod moko kuom gik mopogore mane Waswahili tiyogo. Kata kamano ne gikone en midhiero ni thoth timbe kod kit Waswahili dhi karumo, omiyo gikone dwaro nitiere mar chiero moko kuom kido makamago. Kiswahili en achiel kuom dhok 10 ma yango e piny ngima. Kwa
Kwa hiyo leo ni siku ambayo tunaenzi lugha yetu ya Kiswahili, tunasherekea utamaduni wetu, lafdhi zetu, ni lugha ambayo ni tamu sana. Kwa hiyo kama Mama County leo nimekuja hapa tuweze kutembea, kuonyesha ishara kuwa tunaenzi lugha ya Kiswahili ambayo ndio lugha ya taifa katika mataifa mengi ya East Africa. Ndio lugha ya pekee katika hizo 10 kutoka Afrika. Ni lugha ambayo inatuunganisha, na kitu cha kwanza ambacho kimetuunganisha sisi, imetuunganisha na jamii. Kiswahili ni lugha inayozungumzwa na watu wengi Afrika Mashariki na ina uwezo wa kukuza amani, utangamano na maendeleo katika eneo hili. Wadhi County Babaringo kama winy mar kido mar flamingo menore nam Bogoria kendo medo yuayo jolimbe. Jokanye sekta mar limbe Baringo wacho ni flamingo miyo county no yudo omenda moyo $1,50,000 higa ka higa. Gimedo kwayo piny owacho mondo orid arita mar bero lwasi mar limbe e alworano. Diana Olonde miyowa picha mar winyno mong'ere kaka kitgi mar nyadhi. Welo mafuyo gi ndege mako tipo mag winy ma ogawo e nam Bogoria kod nyadhi. En tipo mapichni kendo yuayo wang'. Winj flamingo sani opie nam Bogoria bang' dang'ni kuom kinde kalore kod oro mane otuyo namno kendo thiro nyak mar chiemb winygo. Winj flamingo sebedo ka yuayo welo moa kuonde mopogore opogore pachoka kod pinje maoko kendo chwalo omenda maromo $60,000 ne kaunti ma Baringo higa ka higa. Kata kamano, oro masilili mane ochakore dwe mar 10 higa mokalo nodaro winjgo kendo miyo yute chenro mag limbe ma Baringo lwar nyaka $5,000,000. We used to be collecting up to tune over 100 million in a year, but the pandemic COVID-19 actually has brought a lot of issues within the industry, which has reduced a lot of revenue. Apart from that, the insecurity issue, which actually was a main part of the problem, but since now the insecurity issue is now stabilizing. Sani gifuong'ore kendo gifuyo gi thuolo. Kalore kod koth mosechwe kinde mokalo, pi nam Bogoria duogo kendo yuayo winjgo. The population of flamingos in the world is almost like 3.something million, but we have more than half of population in Bogoria. So quite number is with us, and this is actually the season where we normally have quite a number of flamingos between May to July, June, July, August. So we have quite a number, more than 1 million number of flamingos at the moment. E kinde magipiyo, ginyono kod sunga e rumbi, gino mamoro wang jodak kod jolimbe. Currently, we are very happy to tell the entire world that the flamingos are back in millions, as you've seen for yourselves. And this has improved the bookings as compared to the last 3 years. We've seen bookings going up to 95% for this summer season. Sani gikolo nam ka gichiemo kendo ginyuolore. Ka winy medo yuayo welo, jodak ma Baringo bende geno kwe mochwere mabiro nyayo ne gidongruok sani kod e kinde mabiro. Diana Olonde, Ramogi TV. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din.
chike, kuonu nyaka siemin tima. Gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Dolo en luong ma oyiedhi. E kinde malach, jodolo e kanisa mar All Saints Cathedral, Nairobi, osebedo gi ranyisini. Jotatije kanisa ne gin kaka mane osenindo Bishop Henry Okulu kod mamoko. Reverend Canon Evans Omolo koro bedo jadolo e lemoni kaka jatatije mar All Saints Cathedral kata Provost gi dho wagunda. To en ng'a? Chia mare chalo nade? To bende obiro luwo lai mag jogo mane osemako lemoni. It makes a difference if you choose to uphold the Christian values that will propel this nation to greater heights. Tudri gi Walter Nyambaga, Jumapil tarik 9 dweni, saa 1:03 otieno, ka ogomba ka gi Reverend Canon Evans Omolo, mana e Ramogi TV. Kik bai. E piny matembe mako jot. En bodruok mara. Ang'o misekilaro gi nyako? Nyimine ariyo yudore e ywaruok mar ot. Nyako matin odesi gi wuon mare. Nyako maduong' koro chalo magima ojwang'i kendo wich wil kode. Baba kata kwa pesa mora to komiya. Min gi kata kamano, temo matek mondo ket nyige machalre. Ka koro wawe nyathi obedewa. Ene moduo to matin ni dwaro ni ema mondo ikony. Ok nen na maber. Gik mane opondo koro yangore ler. Gik mase winjo oko kae tete. Isewinjo ang'o? Jumapil ni ikri mar fwenyo gik mopondo e sinema mar hera kod andhoga. Winam Cinema keloni Nyara. Jumapil saa 2:15 otieno. Nene irango gik madwarore mondo ibed kod thuolo mar yudo ot. Chakungo ne deposit mar 10% madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke. Machiegni paw tuke, tim mar Kisumu All Stars notimo ikruok mar tuki mogik e lig kama girakore kod tim mar Shabana e alap magusi odiochieng' makiny tuke mag NSL. James Okoth ne omondo kodgi e orako okinyi ma kawuono kendo miyowa mathoth. Juma achiel mar orako motelo ni tukgi mogik mar lig ka olap dhog gi ndong' ne loch e kindgi gi tim mar Shabana kama gidhi laro points